Engineer Robinson Ombati. Salama Studio. Nduno ngono ngonya nuna rwenango. Nduno ngono ngonya tumbiro godembo. Yesolo nguri waya tumbiro godembo. Alright. DJ Shikilia. Alright, it's another Saturday as usual, and here with me is a very talented guy, an Ohangla artist that is so young, and I've just identified the talent in him, and I said it's better, it's good that we expose this guy so that he can be seen by different people. You know, we start from somewhere and then we go somewhere. Now, today I have someone in the house. He's called Prince Max. Prince Max. Baba yode. Huh? I don't know. I know kakinde kuigi kajeche a waiting bench. Or the person that is always bringing to you this show as usual. I'm called MC Omari Nash. Kwa wale ambao labda walipata fursa ya kwenda Ufaransa, waeza niita MC Omari Nash da Congo denigi chake koriku mnyareto podi chwako strong tea, or Omari cheno jamone mbele wan chene moneno lakini mbele emwadich go seriously. Ege cheto baka uono mari super Sato, it is very super. Nikechangi jago ka endi, jago mawer madimba, jago mangido wer. Kendo iluongo ni kijana matina hinya, iluongo ni Prince Max. Wado ngeyo ni Prince Max ya kanyo, ja kanyo stoche matin kaka nuchopo Nairobi ka endi. Nikech ange pacha te ngeyo, ne kware gitoge kilo Nairobi ka. Nyaka birmani no ya kumoro, kobiro Nairobi ka endi. Wado winjo ni angotimo, sombe chalo nade, to gitich ma samoro otimo. Inga maneno video ni endi, giminyalo timo ne msani maber mokalo. Enika video ni, ishare gi osiepeni, imiyo comment kanyo, inyalo penjo mopogore nikech kawuono wan gi jago ni ende. To ingamo timo kamano endo mane kwa konyo artist marwa, nikech sami ipromote to imbi wambi promote to imbi wa promote, nikech ka kiny obedo jathum maduong' ka piny Kenya ka ende, to wabiro paro ne wane mono wakonyo Prince Max. Ingama neno wakanyo endo, stay tuned. Dige wacho gi kisongo kamano ni stay tuned. Alright, nyakora mogi mana kaka nakoni wenda osedonjo ka endi, kendo nakoni ni wangi welo ka mojazo kabisa, welo ma so talented. Batakanyo endo inyalo neno kijana mdogo no endo, toge batakanyecha endo begin jok mopogore wadwa winjo gin jok mage gi akanye gitima ngo, to ere kaka gidak Nairobi ka endi, to somb gi chalo nade kata historia kidogo kumage yae. Kachako gi bataka endi jatelo. Karibu sana. Asante sana. Machiegni wacho ni iniluonge ni ngawa? An iluonga ni Prince Max. Prince Max. Anaja Ugunja. Siaya County. Okay. Ago thumo Angla Rumba. Yes. Okay. Aneno kaki wuotho ge bonsa mari. Koso keyboard, mock bonsa. Maja piano. Maja piano. Yes. Ngeni chiemo maber masiria. Apaga Mari. Niyo mibongo emodio umiawaje ni to jamani dobede gile dobede bonsa. Otherwise karibu sana. I'm so happy with you guys. Iwacho nini luonge ne? Aniluonga ni Eric Smart. Eric Smart. Ana makoro waya tema yo akanyo koro wan. Tuwiwu. Jato mora ne wayangola to waya nurumo gi ngane gene omore. Unu ngeni macho kwaya, unu de yogi moro kama unu woni ngwach ni baton. Ne baton de. Machama na waya mobedo transferred. Obedo transferred the keyboard. The keys. Kuro karibu sana. Amawar ko uchopo ka ende ma iluongo ni Super Sato, chenro mar Super Sato, mabiro nwa every Saturday. Ngamo sedonjo ka cha endo wagoni erokamano ahinya nikech kok mana in to wan onge gima wanyalo timo. Bedo ni kanyo e morwa. Kawuono wadwa promote jago moro ka ende iluongo ni Prince Max. Winjo ko wacho kacha ni owuotho ge japiano mwadendo ni jawaya,
Najua kuna wengine ambao hawaelewi Kijaluo na wanashangaa kwa tunasema nini. Nasema leo tuko na wasanii hapa, ni wasanii wa Ohangla. So ukitazama hapa katikati tuko na msanii mwenyewe, alafu pale ni yule ambaye ako kwa zanaa za muziki. Ala za muziki. Hiyo ni kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunasema kuwa in the house we have our artist, and in the middle is the main artist so far. He's called Prince Max. Prince Max is a Ohangla artist, and the other side is the pianist, the person that is in charge of the instruments. And we want to hear their story, their brief story, how they came to become partners and how they came to stay in Nairobi, and maybe some of the things that they do apart from music. And so, just as we say that time waits no one, let us hear from this guy, Prince Max. Yes. Prince Max bwana, iwacho ni jasi ya Ugunja? Jasi ya county. Kugunja? Ugunja sub county. Ugunja sub county. Yes. Kutokoro mia stochi matin, adona win stochi matin kaka ni dongo makori bedo jathum. Angomi ukibedo jamkokoteni, angomi ukibedo jagita, angomi ukibedo kata mana jabonde. Ni waju mani anwa bedo jathum. Okay, mokuongo. Agone Nyasaye erokamano kuom miya talent. Gone. Mopogore gi joma ng'eny ma ji mang'eny gombo. To nagone erokamano miya talent. Yeah. Jomoko winjo kalongo I'm the youngest artist in the field so far. To amor go nikech abe ang'eyo na timo gima an go e chunya. Yes. Anago thum nikech en gima ni e chunya. To kana chako thum, mokuongo an thum ne en gima ni e remba, ok nakawe ka tich ma kora setieko gimoro, kora yudo ka no onge option moro. Yes. Kora donja thum, no. An natimo thum kaka gima ni e chunya, passion mano. Ni time nikech passion. Yeah. Moko ni ati chandruok otami kori wacho ni chake thum gini juogi. Hapana. Thum gini juogi. An gima no chako idha. Ni kata kana ne school, ok en gima natimo, but na feel na nego be natime. Korona yudo ka luoro cha ne donjo na samoro yudo ka luongo kata ji e music ok adhi. But ayudo ka anyalo wer perfectly, lakini onge gima nyalo timo nikech luoro. Yeah. Yeah, koro kane an gimiyo kende father no se pass. Koro kane father o pass, ne school fees odhi otamore. Mano ka in which grade? Nane form 2. Yeah, form 2. That time, yeah. Which school? Nat somo dala. Yeah. Koro kane Dala secondary school. Ilonga ni Bukaya. Oh, Bukaya. Yeah. Oh. Western kocha. Koro kane school fees odhi otamore. To nacho anyiso madhena to kura do dhi Nairobi. Abe adhi ateme kaka yawuoyi moko temo. Yawuoyi moko be temo oko. Mondo kika chak kwe e gweng' ka. Adiere madhena manyo na fea monyisa ni nyathina dhi tem. Na wuok dala madheri nyamin mama waro ngai. Adak kanyo for some almost 1 year and a half. Awuok kanyo. Mano season no be nyamin mama wa. Nyamin mama wo. Yes. Mano be what ma serious bwana Nairobi ka ida kadaka ke ngato 1 month. 1 month gikmise neno 1 month no. Koro kana wuok kanyo. Ayudo tich Muranga. Adhi tiyo kaka shamba boy. Atiyo kanyo almost 8 months. Yeah. Ojoga awuok. Wacho ni autek. Yeah, okotek. Lakini na feel tu nigi ni oken gima ni benatimo. Moke gima ningo beni atimo. Koro kata kana tiega but na winjo ka wer donjo na sana. Wer donjo na. Koro kana wuok kono tabiro Nairobi kendo. Iwuok Muranga. Awuok Muranga chaka duogo Nairobi. Wacho ni awuono mamano nadhi dala. Koro aduogo Nairobi. Kaduogo Nairobi. Achako puonjora tije electronics. Puonjora. To koro gima ne chwanya gi joma ne puonja tich en koro thum ni. Kisha dwa ni ka winjo thum tadhi. Ka winjo thum tadhi. To ginto gidwaro ni concentrate ang'e tich. Iwang' shoulder. Awang' shoulder. Ing'e ni gini idha to gineno ka
Nyathini medo mana kethore ang'o marach. An electronics na teme matin thanks to my dad. An babu gola my electronics gi del. Koro kane achako join bands gi adhi ta budho matin amulo kata ongengo no tadoka nindo amulo kata jawa no tadoka nindo. Koro up to some time mane ochopo kuma koro awacho na pana. I have to follow my heart. Ayudo ka jothum moko negocho to negi koso jajawa. Tawacho ni kae madwa join e gini, abadwa timo gini. To mano band mana? Nen band mar kijana moro ni Alphonse Kasimbi. Oh, Alphonse Kasimbi. Yes. A great friend of mine. Ema dhe to kachopo. Tayudo ka ogo ajawa to wer. Tawacho ni kae makawuono koro gini achamo go. Adhi tago ajawa. Agoye nyaka gimoro saa 7 to giloro. To gimiya siling 100. To gisani kijana kinyi mondi. Kinyi mondi tich. Kinyi mondi tich. Ande kaka nagoye ma perfect cha. Agoye ma kata correction onge. Kinyi ne. Amondo mapema maraj. Andi tich. Idoge tich. Iwacho ni bas. Oselinga ipiga. Osereka kuma nadwaro cha. Kanye madonjo go. Kora agoye ajawani. Apo kanyalo go keyboard. Adhi tamulo keyboard matin to wer. Amulo to ngato wer. Kaleng matin. Achikora microphone. Achoni gini kuma ya witeme ni. Koro ma ichako ge kor ge ngane ne. Ichako ge kor ge Alphonse Kasimbi. Yes. Ema kora donje thum officially. Though ni kata nirwa nego ga thum. Nan ga interested but kori neno ni school life cha no kinyal join nikech madhigir marach. Kinyal. Makuyidi kata kidhi thum no tingeni inena gi case. Inena case yore. Inena case yore. Ibiro kona dala ka kopo ni ane menyola kozo ane manyuole. Yes. Idwa tiyo tijadi. Ingeni magigo chandi mipenyi by the way. Anyalo bedo na nyuolo mama. Takia. Ipenyi mani idwa tiyo tijadi. Tiyo tijadi ya dala ka wange. So chak ketie jua kali mondo ichak tiyo jua kali kel pesi be. Abed pinyi pidha. Abed pinyi pidha. Ineno kachwanyi go kapidhi. Yes. But thanks to our moms at home, mine utimu teach ma an amor sana. Thank you so much. Yes. Ngama chayo miyo, ngama miyo. Mano ngama tiyo marachi miyo ni neno kaka turu Kenyatta wuok tung mosuoge jo boda boda. Yes. Pej luoro renga mono ng'eyo ni boda boda ne chal njaga. Koro kae ka Alphonse Kasimbi ka me chako ga jawa. Yes. Idonje piano. Donje piano. Bana ka Alphonse ka. Mana ka Alphonse. Kori chako mako mic matin. Bulo kirawe. Bula doga puonjora baadaye kasi chako mako microphone ka ang'iyo kaka ng'ato go bul cha. Acho na begi ni anyalo temo. Kora go matin. Ma yudo koro igi anyalo goyo te. Yes. Ma insani instruments ka onge medangi wachne kia. Ok nang'e gi sana but onge manyalo tama goyo. Yes. Katongengo. Ang'e ema na chako go. Alright. Mano story mar Prince Max kakiwinjo no endo en jangolo thumbene ni kachacha YouTube mare inyalo ringo mondo ng'e thumbene achiel ariyo adek thumbe moko mamit video moro badeno kogolo kanyo maler video menina na chako gono endo en video ma serious but ka endi en gi jago magone piano maniluongo ni jawaya jok ma koponi onge to thum ok ywag ijaonge ngokyog to wanyalo ne kaka watimo wanyalo ne kaka watimo kati jabul inyalo luongi ka thum dhi mbele but koro piano ka endi baba imbe koro kona matin sigandi matin nini yakon mane ani luonga ni Eric Agoro ya pakora kaka Eric Smart ana wuko papa Migori papo ni Migori koso ndhiwa papo ni Migori Jumari jakany Ana jasia ya ana Migori Opapo ngi maber kabisa koro mano rongo okay koro kona sigandi matin kaka yudori Nairobi siganda kaka yudora Nairobi kaka donje thum an Nairobi gima nokela ne school ibiro somo mokela Nairobi mokeli
Wambe wajoma ng'eny. Were urugi. Ing'eni ji mang'eyo chaga jo thum kabisa. Yeah, exactly. Ka ji ne ng'ato go thum, ng'ato especially Ohangla. Yeah, Ohangla. Ni ng'ato jogi gin ma jok ma primitive. Omari ni ne en koro en MC ogo ni achak. Changala. Sure. Jogo me wacho ma serious. Beging'eyo. Begikia. Bwana Kongeni ni biro Nairobi somo. Ana biro somo. Ibiro school. Yeah, biro school actually. Atem electrical engineering diploma level Railways Training Institute Nairobi ka. Koro ba bed mos. Koro ga na donje thom. Kada tiko school. Gik mosomo konyo ma. Kila ng'ato kutem gima nosomo. By the way, mano to serious. Gik motimo konyo. Dongine kata Raila luongo ni engineer ini seneno kumogi moloso. Onge. Enena ya. But kanyo wawe matin. Baba kuri iwacho ni biro Nairobi katimo electrical engineering. Yeah. Koro father na is a very hardworking man. Nutiyo matek mo usia through school. Koro kana tieko. Ing'eni kitieko to koro ing'eni janyuol koro weni in be koro time adongo. Manye. Bako katitiyo gi Nairobi ka. Wan wasitieko patwa. Wasetieko. Oh, ineno nyathina kumitieko no. Kumitieko kono manyaka parliament nitiere. Kabisa. Central Bank. Ni Nairobi. Koro katieko. To koro ing'eni kini school te para gani an katieko ting'a dhi tiyo Kenya Power, dhi tiyo Kengen, dhi tiyo REA, gik moko ainago. Koro ing'eni iyudo ni samo imanyo tich to samoro be onge, samoni koro chuni ni ya nikech Nairobi ka be nyaka ichul lot, nyaka ichiem, nyaka imany gimoro mitimo ni nade mitimo. Koro nachako gotel, tiyo hotel kaka waiter. Hapa ni kitabu ya moro. Tabia man. Yomipongo ni kitabu ya moro but wawa kanyo. Mano waduoge. Wuonda gimomiyo ne yawa jawache ni wan na wewe kabila oto. Wuonda Koro adhi kanyo atiyo kaka waiter. Kanyo adhi timo ne madam no. Ilo ni Madam Jena Dala by the way. Madam Jena Dala popote ulipo heko. Yeah, we salute you. Abondo's restaurant. Koro kanyo kae tij waiter tadonje tije accounts. Koro natimo ne accounts, natimo ne balancing mag stock. Accounts be bere? Account ba bere ba. Balance sheet ni winjo manom. Kabisa. Koro ka nini in the process koro nawuok ting'eni koro thom ni be naere. Koro nayudo jathum moro ma ok abi luongo nyinge. Mana chako go. Nero gadhi kama gigoche. To idhi tibedo pe. Kiboto nang'eyo yare chon. Ko samadhe to samanya go ata wuok na onge weche mag thum mang'eny. Menyiso ni ibiro Nairobi ka kiseng'e waya. Kabiro ka kaseng'e waya. Nigo e kanisa ga. Nago e kanisa. Kanisa ng'eyo. Pere. Nitumie Kanyo. Amigena ja upere. Koro ka naero to adhi to kaka jogi we kwan badhi awacho ne ya. Gini banya nini? Kwan badhi atemo. Casting egi maber. I have to tell these people, by the way, I did music. And kendo aja puonj ma music maber kabisa. Kopo ni yudo ng'ama go opere to Angla ok nyatame nikech opere wago white kiss. White kiss no, by the way, white kiss no matek seriously. Baba donga awacha dier. White key. White key chwado matek to black key migo ni dudu. Mama to go mi. There. Winj na guru ya. Adonje music kumena ngato goro kwinja. Nitinga Manokoro music. Ngato kwinji beditie. Bas. Ngama winji beditie. Ngama winja nti. Kuri wacho ni adala ki jopere ingama go gini mameli. To nyambita nyiswa ka kitingo gino. Nyiswa ka kitingo. Nyundo tang'eyo goyo ti nyiswa ka kitingo. Maniluongo no dogo swag Catholic style. Okay. Koro adhe anini kora ng'endo wen samona nyatime fu passion kake samo nyadhi studio to igolo wer moro miwinjo kendi mage manatimo koro chieng' moro jathum moro isani Eric bigona keyboard onge ja keyboard kanye mane koro adonjo thum official idonje ngolo koro kana donje keyboard nogocho chieng' moko wadhi gocho kamone Kibera
Kibera. Koro kanyo kama Status. Kawa romo gi Prince Max. Koro kai muromo gi Prince Max. Prince Max be obiro kago thum koso obiro neno. Obiro en jathum. Yani en jathum mong'ere Kibera. Koro Kibera chalo home base. Koro ka jathum manyien obiro to nyako rwaki. Awinji. Koro wadhi wago. Koro ing'eni sama jan ng'eni pod akia to dhi omako microphone. To ting'eni thum kae. Tiga gimoni jugi. Nitie gima kama kigo piano in ja piano to ng'ato wer ti feel iwinjo gi chakuru bira kende tembo winji koro pap bodhi ochache iwinjo ona winjo ka ower mamit na onini temo no approach ani we wanyati tema no wacha achiel ariyo adek ti donje box tema donje box en bo donje box kan kenda kito yo na donje box en bingeno wer mamita en dia gi passion mar wer kora at the same time sama go ne piano en gi chuny maber achako ni stage samoro nikech an be adwaro ga no puonja achiel ariyo adek nikech to ko no donjo mbele koro mane kaka no romo gi the great Prince Max. I'm just happy when I hear you describing this my fellow artist or thespian. I can as well say that the great Prince Mac. The great Prince Mac. Inga maneno wakanyo endo one live dala mar Nairobi kaende one kagi jongolo mopogore inga mawinjowa inga manenowa magi jok minyalo luongo magone thum nikech un gi full band, is it? Wan gi full band. Sama koro wene un joma nigi full band. Wanyagi gita. One band was serious. Iluongo ni band mane nying band? Nying band mane Royal La Rumba. Royal Ohangla Rumba. Winja gimadhi gi Royal. Mano ng'ene en gimadhi gi ka kingi. Emo miwinjo ni Prince Mark. Manyiso ma wuod kingi. Prince Mark. Gin mana Prince Martin ma wan go kaende. Wan mana gi Prince Kafibi, Prince Max, Prince Enda, Prince Kafaya. Dong wan gi Prince Kafaya. Okende. To gima mora gi Prince gi, duond gi neko. Adir mari ni Prince Kafaya ni Kizumu bwana nyathino wer amanyi very soon. Wan gi ng'ato ni Prince Kafibi en mana dich go kora moko matin Nairobi osepuonje. Prince Kafibi en mana dich go kora moko matin mosemondo maromo but anadwa ni atangi ne jopiny Prince Kafibi. Kasto Prince Enda to is a great guy. Mai jathum maduong' minyalo keto video ne to ket strike. Prince Enda Heko is a great friend of mine. Anytime mawan kode stage nyako recognize MC Omari Nash. Nitie jothum moko koponi dhi gi kamera mbele gi to ging'iyo ni koja giluongo kia bonsa gigole stage but no problem piny omiyo omayowa omiyo wambe chieng' momiwa wabiro tiyo go authority no but Prince Enda I'm so grateful and I'm so happy for you. Dhi maber kabisa mer dhi kendo kia ya loka ikelna magimoro du kelna gimoro achiel nabiro koni koro bari imba dwani chopo ma Prince Enda nitiere. Adwana penjo matin nyaka nurom nyaka koro sani pok wiloru koso samoro nitie ma awayo jogo regi lak muwach ni bwana ka kando tuchako duogo. Okay, chwanyruok en gimosiko kata jomodak nyaka chwanyre. Baba lengine matin awinjo wach chwanyruok ni manyien okuota kod baba senye sawa ng'eno apani iparo kaka nyien chimono chwany ironya ketho budho deko go michode Mike to Mike gik man go kende Nairobi ga maka puna ne ka ng'ato keto na strike to mano be mopidhi chwanyruok en gima ntiega. Okwanya wacho ni ng'ato perfect ma unu nyalo beta ma uchwanyru una kanyo mano wuondruok. Koro chwanyruok to ji chwanyore ga samoro obare wach samoro be ji koso winjruok mago to ntie. Kech samoro dhi kata tich kamoro piny racho wanono
Koro mago to ng'ato ne nosebiro gi budget. Mano nyalo chwanyo chuny ng'ato to in samoro ikia. Nen. Koro luwore ga kiwuoyo gi ng'ato. Exactly. Iwacho ni wuoyo maber ema kweyo mirima. Koro samoro inyalo ga timo gimoro marach tikia ni timo marach. Ikia ni timo ne ng'ano. Koro kaka iwuoyo kode cha dhi determine ni ng'ani be pod value kose ng'ani nitie kaka moseketa. Mano to nitie. Lakini chwanyruok moro malich mwanyalo wacho maduong' cha to pok obedo ga. Chan be an Max an ng'ama onge ga weche mang'eny ahinya. Aneno kata Luzari ni mbele ni kamera musalabi chi. To be ahero ga keto ji close. Joma tiyo ga ahero ga keto close. Watiyo karachiel kaka owete. Yes. Baba in nyaka irom gi Prince Mark. Nyaka koro samo wuoyo kodi ni Prince Max. Nyaka samo wuoyo kodi poko koso ni kumoro miwinjo ka gigi kaka ipong' ni wacho ni bwana nyating'o nyeni malo ma chwad piny manoma. Mana kako nyisi. Onyisi ni chwanyruok to nitie. Chwanyruok en gima nitie nikech dak law ywaj. Jomodak nyaka yud kukalu. Ng'e no kunyuolu dichiel. Exactly. Kata nyuolu dichiel kata mawadu nyaka ichwanyri. Wache ni oko watna. Gino yo. Mondo waket gino bet machiel. Chwanyruok nitie but gima timore niya. Nitie ga gimoro ni perfect match. Weri gi mag mon dhako gi dichuo ni. Nitie kaka Max reason ga kaka reason. Wa reason ga level achiel. Ka gimoro rach nitie kaka wawuoyo in a way makata graju tugo weto ok nyange makata customers ok nyange. Yani watime professionally. Weche wao kwa kete. Ken wach thom watika tiago thom wadhi kando owache. Kala koro ka chiemo wawere to wawere yani mano to nitiega to keyo marach. Okay, to ka koro danga penjo kaka unende une thom kendo usebedo ka une thom kamano but jomoko koro nyalo penjore ne udonje thom ni marra koso be un gi family koso upango bedo go koso be unya decide because family to is an option. Ngama nyalo go ini nyombi to onge. Wachage Prince Max. Okay. Penjo mokwongo ni thum en ra koso. Weri gi thum en ra, mano wadhi bire. Family. Be in gi family. Yaka nyebe bed kin jiwuoch. Jiwuoch gini. About family. Ne wachaka kodi kendo mna jiwuoch gini. About family. Niri biwoguru biure kamera. Mano to kabiwuoye sani. About family okabiwuoye sani. Kech koda luongo nyiri wogure kamera. But in gi ng'ato. Omera joma jokwala ga clips ga to keturu ni Prince Max denied to disclose the marital status. We kuga chikra ne kum jameje. Baba de yo mangeti ya. Injo ba. Kawuono haya mana kaka wachi wan kage Prince Max kendo Max ene wuon bodho ka interview mare mang'eny mondo be mari wabro roho kaka interview wa nyisi Wanyombo. Okay. Kosa jo anglo ktima harusi mamano to kikiriti. Tek matemo. Jo anglo. Jo anglo to tek matemo ndi. Kiatemo. No problem. Ko baba. Ine makora dwani konwa. Iwacho ni pangarusi. Wacho ni chieng' moro kuro me meeting moro to biro jisi. Alright. Mana kaka winjo no endo ng'ama pod wan go ka endi en Prince Max gi ja piano mare moluongore ni Eric Smart wuoyi mopong' mawinjo maber. Jogi magi jok machalo jok mago pap gitamre wacho ni wan wasenyombo kata wan pode. Koro ing'amono rito winjo kanyo ambe na rito winjo
to tamo mano endo wachno kelo wa break matin we wadhi break wa modho go pi wanyere tok kamera kaka gitamore. Meanwhile stay tuned ben mana kumi bede no endo waduogo matin after the break. You can as well say we are coming shortly after the break. Let's say we are coming shortly after the break. Yay! Alright, tumerudi tena. Prince Max. Yes. The great Prince Max. Baba kuona matin chandruok misebedo godo wuodhwa mar thumni. Okay. An meka ting'eny mokadwa na wacho ne jopiny gi ng'eny. Challenges ng'eny. Kamora mora challenges nyaka bede. Kaka life challenges nyaka bede. Koro thumbe nigi challenges mondo ine maber nyaka chandri. Yes. Yes, mokwongo dhi tich kamoro ng'ato chai manga mago koko ne. Nyathi matin idwa wera ng'e bana. Ato ng'ito wacho ni boy ni nyako thum design maji miel adieri. By the way, nadwa penjo kar tin no. Bana doka chichni. Samoro in gi kipande by the way. Anok danga wuo. Anta pong were makya. Duong ta duong. Koro yudo ka challenges go gi ng'eny. Samoro dhi ng'ato chai kaela go. Awinjo ka kata Ndogo Junior ywak kabisa. Iya nango wega lei. Yeah, you're serious. Weno yano dhi mapenjo jogo ne yawa. Iya nango wega lei. Aya koro yudo kama chielo udhi tich. Yeah. Pesa onge. Samoro on boluoko manager e samoro kudwa chulo u. Danga panu kon bato ko luoko uto mano added advantage. Because samoro pino lal kate plot midake to luoki ge wono ba. Ok luoko mano, luoko makoro ok chuli cha. Koro oge uka. Oge uka kusobadilika. Obadilika. Zote kwa pamoja zinaandamana. Yudo ka nyaka mande. Nyaka manye yogeni kaka dhi ot. Jomoko be chwanyore, jomoko elewa. Koro nena safari. Nena safari miyudo. Aparo awinjo ka Odiembo nowacho gimoro ne muziki safari. Lakini maisha safari. Maisha safari. Ento mamita ahinya keni bothoko segole. Rest in peace osiepa. Yes, koro gik matimore. To dwaro chuny. Okay. Yes. Isegolo album adi nyaka koro samo weni. Okay. Mokwongo kana chako. Naonge haraka mar golo thum. Dho ni wer to na wer. Koro yudo ka ji nyisi ni bana gol thum yawa mondo wang'eyi. Yawa. Ukete YouTube. Naonge haraka no. Koro naloso album mokwongo but nadoga kethe. Kore kawa kon album mokwongo sani kendo. Yes. But isegolo thumbe moko madhi abich. Thumbe masegolo gin 7. Osebedo release gin 5. Abich go ni YouTube. Yes, gintie. Okay. Iwacho ni YouTube niluongo ne Prince Max. Yes. Ng'ama nena kanyo endo inyalo penjo ni wuoyini owera ang'o e thumbe mage motimo. Inyalo ringo kachacha YouTube mare mondo ing'e Prince Max. En ka gi japiande be nokona ni en ng'at mosetemo kendo segolo moko achiel 2 3. Baba iluongo ni Eric Smart. Eriko. Kare wan mini puonjo wa jok ma smart ka. Japuonj ni wuonda. Ne koro joma smart. Jok ni koro ni jo smart kene awe wacho ni so you can smart. Wacha ni japuonj mono wuonda. In pok wacho no kan. Ino ka wacho ni ino. Koro babi kono ni imbe segolo thumbe ni moko matin. Kendo auto maseko gina pagare. Hey. Gina pagare. Yeah, but an ngapo ko ya band actually. Kipodo lal ni. Ngato kanika gimpago.
Ngenge wacho kane haraka. Aina baraka. Kuro nyaki elewa chila ria de. But haraka aina baraka. Maybe en United. Ngeni we uru sticking mora chia. Inka nuwa jini haraka aina baraka. Pole ndio mwendo. Mano tukoro de. Mano bedo mponiti. Pole ndio mwendo. Ngeni kapo ki timu gimonya kidhia field no. Ngeni to enang. Kuro mano gima poda timu ngeo kuom press max. But thumbe ni pagariyoge. Gen kanye koso iwinjo ge winjao. Gite gintie YouTube asegolo nyaka video achiel. Adhi YouTube kacha imanye Eric Smart. Migolo video neno iluongo nango adwa manyeka mondo aket ne jopiny onene. Video magolo. Video no iluonge ni Malaika tu. Dobedma donge. Malaika tu. Okay. Malaika tu. Akete kacha jogo onene. Moero. Oero jober. Oero en tumpuoj. Eripuojo rongo na tugono. Babuja kwar jomoko. Eripuojo rongo na tugono. Eripuojo papo na tugono. Ane wangingo mochimo papo dala. Erikuya berwe chera no lokane. Erikunyando yetu chera no. Bas, video mineno no endo. Mani lungo ni video mar Eric Smart. Yes. Oko chuno ni ng'ato nyaka bed mana smart gi wang'. Ng'ato samoro smart gi chunye. Ingene ya. Uno kuja njawa smart. Para ka ng'ato rwakore ka ni. Bedo smart. Kiakili. Awinji. Kota winji. Njama smart. Kaka ino mari na. In kata ng'anyisi ni gimupidhi Nairobi ka. An mang'eyo. En MC. In ming'ena ng'eyi kata kapok ing'eya. Okay. Mora comment gate kia do. But ugo maber wacha ni clips ga comment. Kiwacho ni gige na comment. Onyalo kelo. Koro mitimo gite. Era kibiro nyaka sane ano kendi kamera malich. Gije auchiel mane toke. Ge lighting serious. Ma kamera malich, ma kamera ma serious. Kwenye nyaki bi nyaka kae gini mang'eno keti Nairobi. Yeah, exactly. Jite ano kanyati o manu machup kama indika tutachako tanga lal max ok tang te manu ji mang'enyo tamu koro itiyo gi akili tika kiwa nyini gini itika kadwa teme you work smart. So that's what I'm doing. That is so good. I'm so happy when I hear that one from a great brother. That is so wow, because we are here to learn from one another. And so anytime you are here in live, it's not just to entertain ourselves or maybe to promote one another or something, but at a given point, we also learn. And so if you are a youth and you're here, you've heard it from Eric Smart, that sometimes it is not just being smart through your clothing or something or dressing code or something. It also what matters is the content in your brain. Sometimes you can just work smart and you survive. Like most of us that are in Nairobi, in some given points, we are not using or doing what we learned in school. Our professions we have put aside, but we still survive. We don't steal, we don't beat one another, we don't struggle, but we are there to push. You get that? When you struggle and you're not smart, my friend, you'll go back home. So that's a great lesson from my brother here, Eric Smart. Hey, ngene ngato nyalne rie karaso mugi kumonde ekna. Aso mugi kumonde ekna. Koro japete digi kalatas mar Kisongo kanye to ine mini mako gi ino. Lakini dhi japeto ya ngene ne pore go ne main team that Kisongo pa. To koro kiwacho ni kia isome adie nikech. Kiki Kizungu disome. Isomo gimekia nale. Isomo gimekia. Alright, ndani ya nyumba tuko hapa na Prince Max na Eric Smart. Gin nyinge mag Kisongo. Ingamo chako nyathini tabu.
Winjo nyinge mabiro Nairobi. Prince Max, Eric Smart, Omari Nash. Iwinja ng'ato ni tabu okinyi. Alright. Koro apenju, gimoro moro man gi berne, koso gimoro moro man gi rachne nyaka bed gi berne. Donge ok dang wawach ni thum rach tek. Nitiere ber moko museyude thum kaendi. Donge achiel, you people are surviving in Nairobi. Donge mar ariyo, mar adek, mar ang'wen, kona uru ber moko muneno kaka un jothum sani, wana muziki. Kwa Kiswahili twasema wana muziki. Chako kanye kwa no. Okay, we can't be so serious makuru wachage kanye no. Wega gambaka, yes. Machiel, Thumber. Upijano wacho. Yes, Thumber. Thumero mogi joma igomba. Yani neno gane na jogi TV. Samuri winjo gi ga winje radio. Thumi neno gi. Yes. Mara ariyo thumi wuotho. Benitie celeb moro ma ni isenena nena ga gi chien to thumo dhi mbele miromo kodo ni. Yeah, and celebs kato kaka ema jalamo na kiana nyaloga kata neno gi wang. Yes, ningeni chimoni nani magiumi. Kana winja ni ema jalamo. Winja radio TV. Ema jalamo. Yes. Igombo neno ngani ni mato ngani. Upija ka ile father. Yes. Igombo nene face to face kama. Mwene ni manga. Yes. Koro gika ilago. Nise chopo mi uneno ruge ema. Yeah, ema wasane norego. Yes. Koro mara reyo. Enu wuotho. Tuminge kuonde makata samoro ne ok dinyono ko wuotho. Yeah. Wuotho mang'eny. Kona place ma thumo seteri mi wacho ni bus. Yani winja ka koti mor. Okay. Thumo seteri kuonde mang'eny mamor. Thumo seteri nyaka Uganda. Sedeka Uganda? Yes. Thumo seteri Uganda. Okay. Ang share experience mari in Uganda. Thumo seteri Mombasa. Pwani. Ase wuotho. Yes. Okay. Mago samoro kuonde madawinjo ma radio. Kora chiel en romo gi ji mopogore. Jomoko no kipani dhi romo go. Mar ariyo en dhi e places. Yes. Mathum tera ipapa ke donjo Uganda. Machielo. Thum loso osiepe manyien pile. Pile loso osiepe manyien kech thum. Yes. Okay. Mani luongo ni jangoma. Iwinjo kokonwa kacha endo. Ber moko matin monene thum ka endi. Weche ka winje jabatha kocha kene imbo se wuotho. Koda endo thum ni to poko tere maber ahinya. Baba kona some of the thum mana kaka jatendi owacho. Tawacho ka. Thum en gima ber nigi berne. To ni challenge be nitie. Yeah. But ber ng'eny. Yomiyo ber ng'eny. Thum koro miyo puonji how to socialize with people. Babi sechako Kisungu. Thum puonji kaka inyalo associate. Kaka inyalo associate. Koro weche mawacho go weche ma only the smart can understand. Eka wacho smart wate akili don. Koro thum miyo inyawuo gi ng'ato maber. Ng'eny nikech kaka mana wadwa ni wacho thum nyami mosa guambi romo ga guambo godhiambo. Mimose maber, miwuo maber nikech ng'eny ko jathum embe koro luor moro nitie mimi. Yeah. Koro mini. Kaso thum machielo gima jathum pok oneno onge. Jathum oseromo gi joma beyo ng'eyo te. Joma richo mogik. Ong'eyo. Koro ng'e kaka onyadil gi joge te. Mana kaka wacho thum be miwuotho. Inyani kaka thum miwuotho, an example jothumbe madongo mineno go te. Ineno kata king'iyo kuond ma Samuel luongi ni mondo gidhi go moko dhi nyaka US ka Wuonyandare. Wuonyandare the US. Mano mana thum. Yani mano pod thum. An Wuonyandare, I'm happy for you pod aduogo wacho. I'm happy for you the US. Yeah. Koro gima duong' en ni tich matek. En tich matek. En mana lweny. En mana lweny joka dam gi yawa. An amor kaneno kama endi kendo nitie gimoro madwa ne wawuoye matin koponi pok ang'ado gini. Gimomiyo napenju koponi ati in gi girlfriend kata wife kata somebody en ni ji neno ga ni jok man jothum gi endi
tin gi mariega family iwinjo nikech kawuono iyudo nyako moro iluongo ni Anyango. Anyango nigi pesa machalo lo. Kiny iyudo Adhiambo nigi gari machalo gweno. Orucha iyudo Atieno nigi ot machalo mesa. Koro iyudo ka gigi keti iyongene. Idhi ir jaot. Kosi idhi ir jagari. Kosi duogi ir japesa. Idhi timo nang'o? Un kaka un jothum. Ere kaka survive e field ni endi muhakikisha ni ng'ani ok owuok gi yani kakirito nyingi e thum ka endi. Moko wachi ni nyocho nini gadhiambo, nyocho nini gakinyi, sani to koro yin gaweno, but ipango bet ganyango. Omari gimomiyo mano timore, iyudo ka wan jothum. Sana kijathum madichuo kata mawuoyi. Most of the fans nyaka bed nyoma nyiri kata mon. That's the fact. Kin jathum madhako, fans mang'eny nyaka bed chuo. Yes. To mago be joma nyalo promote. Kaka an mon gera e TikTok. Koro joma chuo mang'eny tok dwara ano kage anya kacha bata ambe an magayan. Be intie. Kendo machiegni kama tabo bire comment kanyo. Andi nge comment nadongo kaka sondo dau. Machalo kamaro. Koro in mel bana ya nyausi pa ambe an ge data. An ge data. Koro yudo ka kigo thum. To most of the ladies kaoga advantage. Nima jathumni anto jathumni ng'eny nyaka dhia koda. Mondo chieng' moro be wache ni ng'ane ting'eno senindo koda. Kata ng'ane sedhi go date. Ng'ane ose date. Ng'ane ose date. Koro mane miyudo ka jathum en ga ing'eni tek mana no seluongi ni jathum. Kati onge pesa nyingi duong. Kati onge pesa nyingi duong. In ga ng'ama nyingi duong sate. Mo midwaga ni jathum ibedo ng'ama bedo representable. Idhi yudo ka duong ni. Yudo ka samoro. Yani nyingi osebedo maduong moingo kaka in. Duong ni. Koro yudo ka inyalo donjo nyaka kuonde moko moki expect. Lakini your level poko chopo kacha. Koro yudo ka joma nyiri gibe kila ng'ato push odwa mana ni ine mimoni dhe kwa. Ng'ane osera. Adwa mana na dhi asera ng'ane. Do ng'ane gi pesa. Koro mano to determine gi akili mar ng'ato. Kako ketore gi gimomiyo nodonjo thum. Nitie joma donjo thum mondo yud welo go. Dhe go to miye pesa. Moko be dwa mana ni obed fame. Nitie joma goya mar talent no. To nitie joma manyo pesa. Koro kin ng'ama nodonjo thum mamanyo pesa. To yot mondo nyiri gi nyalo wuoni nikech obiro biro samoro olo kata loan. Obiro to golo kanyo ma tao tineno. Tidhi kode kise fall kode ma kode sedhi kode cha tuyudo ka koro pesa no kendo oonge. Lakini kigoye mar passion ting'e maber niya. Chieng' moro Nyasaye nokel. Yes. Eriko. Yes. Ing'ama koro go thum to ng'ama nyako man gi pesa approach. Iduoko na ni dhi ni Nyasaye ne kel. To samoro Nyasaye okelo nyako no mondo mi pesa no. What do you say? Ng'eni gima ji ok understand ni gima duong' jathum kedwa dhi mbele. Ng'eni fans ema koro wagocho negi donge. Koro fans gi be they are our customers. Yes. So you have to treat them well. Ng'ato kobiro iri kata obed ng'ama dhao nyaka wuo kode maber. Nikech ene moko koko biro mieli. Ang' ni dhe kanyo. Ang' ni gochi ne kom. To kom ni ga chaya moro ni kati gocho miswet to kochungi. Odai. Kom ni ga chaya moro ni kati gocho miswet to kochungi. But kom. Koro kobiro e yo mipenjo no. To koro ma to luore gi ng'ato. Mano luore gi ng'ato. Nikech ng'eni kata. But in general. Mondek ne ya. Ana wacho luore gi ng'ato. Koro kata mondek ne ya. Ne nitie gimoro ni the weakness of a man nitiere ga e dug dhako. Dhako kotang'o ni duge. Yo minyae pogo en ng'wech. Iringo. Nikech you cannot stand. Iringo dug dhako? Iringo. Mano kende minyae pogo. Nikech koro kanyo to challenge nitie mang'eny. Kaso mar ariyo gimomiyo. To karingi. Koro gimomiyo jothum ineno ka samo ipenjo ng'ato about family mare. Aboni to samoro koro disclose. Weche thum nigi gik mang'eny e iye. Samo kise disclose ni an gi familia maro family line magi ma
weche de chako jothum dhi donje. Gik moko mang'eny Joseph nitie. Koro nitie gik moko ma nitie personal life. Kaka status mar ng'ato something personal. Okay. Alright, gima dona penjo kapok watieko gini, mamano to kata an osebedo ka chwanya en an kaka MC Omari Nash ok athu ng'ata but un kaka jothumbe ahinya jothumbe machako ma kizungu to miyo gi nying mamit ni upcoming artist iwacho niya un managers uonge go, managers biro mana sama usehit, MC uonge go, MC dwaro ng'ama osehit. Gini be en adier ni un uonge gi MC nyaka koro chopu sama uhit. Kore ka MC Laru, kore ka MC Umari neka, MC Japato neka, MC Mose Konyango neka. Ji sechego koro biro mopogore ma ine miwacho ni we wan gi MC moro. We manager na seyud. Gima timore. Ok wanyalo umo jogi. Ing'e ni kila ng'ato dwaro gima ber. Ng'ato ka ng'ato dwaro ga gima ber ni. Ok inya wacho nan ta dhi kacha dhi risk. Risk no joma risk ga tin. So yudo ka sama pod in upcoming no yudo ka joma support be tin sana. Yes, yudo ka kata opportunities ok ng'eny. Kata one on one okibiye. Wamanyo joma osehit. Yudo kichaka shoot ni. Koro yudo ka jifwenyo ni Karaboy ni en ga gi talent. To sama ni nyiso gi ni bwana an gi talent tadwa nu supporta, yudo ka kila ng'ato nyisi mana ni wabro wuoyo. Biro wuoyo manya. Yes, bi manya wawuo, kimanya adich abro gocho ni baadaye. Koro yudo ka kila ng'ato manyo ga mana kuma pesa nitie. Kata wan koro ing'e ni wa struggle nikech koro waseyawe, koro ing'e ni ok inyal dhi kendo ir ng'ato mondo koro ikendi many pesa kokiduogi no. You have to stand on yourself. Ibed in. Depend ni ati mai mami uloko ga paro ko usehit ko sango because jathum ber ko chako then nitiere step moro ma kosechope to koro kata simbi mini chat kode ni oweyo. Does it mean ni jin owe mang'eny ko chako koro embe koro owinjo ni en kumoro koro nyako gol koke? Omari. Not jathum ber ka chako. Pesa wuoyo ga gi ji. Koro kinya wacho ni jathum kende. Kech waseneno ji mang'eny ma pesa wuoyo go kata jathum. Yudo ka ng'ato ne uchandoru go kata yudo ka en childhood friend, uchandoru kode dhi yudo job moro, opportunity moro, otiyo kuma ber. Koro yudo ka kata samoro kigocho ne ok omak simbi. Koro thum ni to gima timore ga yudo ka samoro jomoko hold ga grudge. Yudo ka en ng'ama nene ochandore field kama o struggle samoro nyaka joma nong'eyo makoro samoro dwaga gocho ne kose imako pesa ni. Joma no gocho ne gi ne lenga kama. Yudo ka samoro ka iseinuka kidogo makoro nyalo ga pango shoni moro miyud nya pesa ni moro. Kore ka jing'e. Ka ng'ani okasi gi simu bwana orna mi ariyo ka nya dotimo nade. To ka in ng'ama hold grudge to obviously ibro mako kata simbe okibimako. But iwacho ga nigi weche weyo. Manotimore chien iweyo chien. Tibeda beda social gi ji. Nikech podi kumentie malo no fall mari podi nyalo ga biro saa asaya. Exactly. Yes. Alright, kapok watieko adwa kawo kinde ni matin mondo miu koponi ati un gi wach moro madang' wachi chak gi eriko kasto imbe ang' iwachnwa ma in godo koni kaka ginyalo yudi e Facebook, YouTube, kaka uniendi ang'e ni un gi different social media handles ang' nukon ge kanyo. Eriko, bwana apa ni oningamia mia kamera mondo kore iwuo ge jopiny kabisa. Baba uokode ge. Akiena mi mic nane aneno ka koto nikech ine miwuoyo gi jopiny oninga mia mic iwuoyo gi jopiny. Baba chwecho isatika onge problem, chwecho isatika yo. Uwuoyo gi jopiny koro baba. All right. Yeah, thank you very much. Goero kamano ne jok duto te mawinjowa. Gima wawacho ni mondo gime wakwayo ni mondo usupport wa kaka jothumbe mako kachako. Usupport wa kaka inya support jathum machako en niya wan gi YouTube channels. Inya dhi YouTube channel timanyo kanyo Eric Smart. Koro kisedhi kanyo to intie kamoro ni subscribe, onde kanyo ni subscribe. You view kasto te subscribe. Kitimo kamano
abro neno notification bro biro na I like it. Koro abro goni erokamano ahinya kuom gimitimo. Kasto mar ariyo kik wabed gi criticism. Inyalo yudo ni ng'ato golo gire moro but koro kata rach kata ber timni at least there's a potential in that guy. Koro tema mondo support. Mara mogik en ni agone jonyuol na erokamano gise support nyaka. And agoni erokamano ma untiere ma Margaret miyo maber kabisa. Andrew Agoro erokamano kuom support nyaka sani e gima nitie. Mogiko mari Nash. Iwinja? Awinjo maber baba. Kata ineno iwacho ni kata smartness ni enang. Dong'e ni gonwa simu ka koro wane gym wago choma ma serious. Watimo physical ma serious. Koro otherwise kama mwa performe ubroga ng'eyo wabroga miyo nini Facebook iluonga ni Eric Agoro in bracket Eric Smart. Eric Smart. Yeah, thank you. Thank you very much. Agwero kamano. Right, mani luongo ni Erico mwenyewe. Erico. Bataka endi anege won sewenda. Kusiluongo ni won sewanja. Baba luongo ni won sewenda ko won sewanja. Mano koro won dala. Won dala won. Yes. Baba ugoge joge. Yes. Kakung'eyo mawuodu Prince Max. Jaugunja. Anagoyo thum wangla mane tich matiyo. Kendo mane gima ere chunya. Gima nyalo wacho mokwongo en ni kini gi talent kata kifwenyo ni gi talent moro nyalo timo. Yeah. Usijifunge. Wuoga oko. Expose talent nino ibiro do support. To kinyalo go thum. Wedi giweche mang'eny kiana nadwa it kia dwara ngo. Mago biro ga kendgi. In go thum Nyasaye ong'eyo kuma biro kete thumino. Kigoye ga dieri ming'e ni my talent na. Ruoth biro kelo modongo kendgi. Mbariyo an be agoni Nyasaye erokamano mosebedo koda ndalo gi te. Aseyudo team ma supportive. I thank you so much team na mosebedo kochung' koda e ber kata rach. Abe poka disappoint tu. Aparo ni we are doing great kendo jomo sewinjowa thoth gi morgo. Fans wa mantie kila ng'ato mose support wa in any way, advice, subscription, pesa, ngo. We thank you so much and every single thing you have done we appreciate. Yes, okwanyal keto un koro uonge wan watimo kiwanno. Okwanya timo ka uonge. Yes. Yes, another thing ni aduoko Nyasaye erokamano kuom miya family maber. Agone minwa erokamano jite nyaka familia na te joma elewa joma ng'eyo ni thum en tich. Agone erokamano mang'eny kendo med support. Dhi YouTube kanyo udo Prince Max. Subscribe, like, share, do anything. Minyalo support go Prince Max and I will appreciate so much. Yes. Shows wa bro nyiso every time kumwadhe kaka wagoye kendo bro wa hope ni wa deliver. You will enjoy. Yes. Instagram Prince Max, Facebook Prince Max, TikTok Beantie. So let's meet. Alright. Asanteni sana kwa wale ambao walikuwa wanaitazama. We are so grateful for those people who are watching. I always say that my fans are always my kings. I don't care what other people say, because I know what we do. There must be haters, there must be supporters, and there must be those people that are watching from far to see whether you people will be successful or not. I'm so grateful. I was having these guys here, and as they have said, they have their social media handles. Go support these our upcoming artists. And I told you very much that Anjo Maloro kabisa genga upcoming artist. Nikech, we have only two types of artists. Gen upcoming to get down going. Iwinjo gino. One ge upcoming to get down going. Ma koro ngamoningo iluor kabisa ngama winjowa en upcoming. The downgoing isenge strength ne. Iwinjo. Koro upcoming emoningo iluor kabisa. O kawatieko. Akonu kajechani konuru joge ni every Saturday
tuko live na MC Omari Nash kuanzia saa 3 usiku. Tuseme pale Every Saturday tuko live na MC Omari Nash kuanzia saa 3 usiku. Usikose. Alright, let's meet next time, the same place, same time, same person, but with different guests. Thank you so much. Right.